Nyakoram gajuan kamora mintiere stopo kanyo sa chiela mamidhiambo kawuono en odiochieng' mogik mano mar dwe mar 10 kawuono en chieng' tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2025 kamora mintiere geno mara ni bedo kod odiochieng' makende machiegni e weche mago mag ang'ich welo kamopong' nyakoram gajuan wayudo thuond weche manyien. No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases because they are saying they don't disseminate knowledge to students in phases. Jotije mbalariany oramo ni ng'anyo margi pod dhi mbele nyaka chulgi gopegi duto. Piny owacho ogolo chudo mar kawo opande manyien kod wilo opande kuom thuolo mar dweche 6 mabiro. Tumekimbilia Kenya kukaa juu huku tutakuwa na amani kidogo ya kuishi na kutafutia watoto biashara na kutafutia watoto kutoa kula na kusomesha watoto. Moko kuom jopiny Tanzania donjo e piny Kenya ka giringo lweny matok yiero ka dhungruok mar geche bende oneno e tong' bombe ma Kenya gi Tanzania. Nyakoram gajuan kamora mintiere machiegni weche gi enyo madimba ka paro ne kopogore gi wang jowi inyalo luwo chenro mano mar ang'ich welo kokalo mbui magwa maga Uganda yudo achiel kachiel mbui magwa mopogore moriwo mano mar Facebook wantiere Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X gi YouTube ano wuon hilwa gi nyinga mano mar Sharon Ongao machiegni bel kora nyaka giko nyinga Sharon Ongao jalner maloko na wach nyinge Elizabeth Otieno. Kwa chako heni jatend piny William Ruto odhi nyime kod sero oganda joabaluya e limbe mare mar ndalo 4 ka ojiwo gi mar mondo githegre gi jotelo manyayo siasa mar kwede kod mago mag pogruok. Ruto onyiso jodak mabusia ni safar mane gichako kod ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga mano mar riwo jo Kenya kanyakla tika kwede mago mag dhoudi nyaka dhi nyime. Jotelo mawuok e imbo mano mar Kenya bende tiyo gi thuolo no mar kwayo joabaluya mondo sir lwedo Ruto e tielo mar 2 mano yiero mar higa mar 2027. Chris Owino mioler. Utechung od bura mana Mbale kod Funyula e kaunti ma Busia orwako jatend piny William Ruto kod Lange e limbe mare mandalo 4 e gwenge mag imbo mar Kenya. Kaunti ma Busia en achiel kuom gwenge mosebedo ka siro lwedo ogai machon mar ODM Raila Odinga e yiero 4 mokalo kendo Ruto otiyo kod thuolo makamano mar nyiso johera mag Raila Odinga ni biro mag kanyakla ne mar tieko siasa mag akwede kendo riwo jo Kenya Ruto. Mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ndio tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya migawanyiko, tuondoe siasa ya ubaguzi, tutengeneze Kenya moja ya Wakenya wote. Ruto kod Lange osero jodak ma Busia mondo sir lwedo safar mar Ruto kod Raila ne ochako kokalo e sirikal mar broad base kendo nyitho ni josiasa makwedo sirikal mare ma owacho ni gin joakwede mag dhoudi. Serikali ya broad base, serikali ya mapana na marefu ya kuunganisha na kujumuisha jamii zote za Kenya bila ya kujali jamii gani ni kubwa, jamii gani ni ndogo, hawa ni wa kabila hii ama ile, hawa ni dini hii ama ile, sisi wote jameni ni ndugu moja.
ndugu wa taifa moja. Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo tuishi pamoja, tupange maendeleo pamoja, tuondoe ukabila, tufukuze chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya isimame iwe moja. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad based government. Makala ya mapinzano ikakwisha. Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya Kwanza na sita. Lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral. Heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine. Sulwe mag siasa mauke yimbo mar Kenya kotel negi kod speaker mar od bura Moses Wetangula, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod governor ma Busia Paul Otuoma oriwore kanyakla kuom thuolo mokwongo e sero ombulu ne William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu akikuambia utoke kwa meli kubwa uende kwa kale kadogo, utashuka? Utashuka? Sasa meli kubwa ni gani? Mko na yeye? Yule tumeungana? Yule waliunga na baba? Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe. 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 Unasemaje? So Mheshimiwa Rais, sisi hatuna rafiki mwingine wa dhati kuliko wewe. Tutaendelea kukupigia asante sana. Na vile umetushika mkono, na sisi pia tutakushika mkono hapa Busia. Ruto odhi nyime gi nyiero josiasa makwedo sirikal mare ka owacho ni gionge kod ajenda mar tero piny Kenya mbele ka osingo mar puonjo gi siasa yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakwarom gajwango josiasa masiro lwedo sirikal mar Manywanda kata broad based government kotelnegi kod jalub jatend piny Ngire Kithure Kindiki osemo kalo kwith makwedo sirikal kuom siasa mohiu mabende onge agenda ne Uganda jo Kenya kaka jafwambo marwa me county mano ma Homa Bay Ali Abich lero. Jotend duond bura mar ODM bendo ramoni ok gibuok kata mna ok gibiwuok e sirikal mano mar Manywanda. Kane giloso kinde chenro mar siro grube mag mine e kar chudo bura makase pole nyasi mane obagi e kar tiegruok masikri josiasa masiro lwedo sirikal mar Manywanda ka otelnegi jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki ne omedo seamlet mokalo kweth makwedo sirikal magiwacho ni nyawo siasa mag akwede mag dhoudi kendo gionge kod ajenda malong'o made owachi manyalo tero piny Kenya nyime. Kindiki ne okoni kweth nonge kod oteku mar tero piny Kenya nyime kendo nyisogi mondo giikre ne piem maiye tek e yiero mar 2027 kane okoni kweth no mobalo kod sirikal onge kod thochgi mar yombo jatend piny Kenya William Ruto. Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa ukiwaona waambie mambo bado. Wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja. Jotelo go ne okone kweth makwedo sirikal mondo us ajenda margi ne jopiny ma ok siko sedo kod nying jatend piny Kenya William Ruto ka gisingo ni winjruok mar siasa manie kind duond bura mar ODM kod mano mar UDA ok bi kethore kaka josiasa moko osebedo ka paro. Nani huyu alisema lazima nyinyi mbaguliwe? Nani huyu anajidanganya kwamba ati kwa sababu baba ametuondokea nyinyi bado mtarudi kwa siasa ya upinzani na kuhangaika? Huko hamrudi. Raila no wa broad based. Tontie josiasa moko e Kenya ka. Kendo e thurwa ka. Madwa kiko itwa. Wawachne gina ng'oko wan kasipur ka. Washindwe donge. E thurwa ka. Wadwa duoko President Ruto e term mar ariyo. And we will do it without conditions.
josiasa mag ODM ka otelegi gi gavana Gladys Wanga gi jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed ne okone duond bura mar ODM pod biro bedo motegno kendo siro sirikal mar Manywanda kata odoko ni ogai mar Raila Odinga ne osenindo. Our departed party leader left us, and he left us a united people as a community, and we will remain united and stand together. He was unequivocal that he left us inside the broad-based government, and therefore, as a party, we will be inside the broad-based government. Wale tunajua kudili na hawa ni wakora, hawasimami popote, hasimami kama MCA, hasimami kama mbunge, hasimami kama gavana, kazi yake tu ni kuongea kwa makahawa na kwa TV. ODM sasa imeisha nguvu, tujue ODM ni nini. Watu wa Migori wanasimama na president wetu, wanasimama ndani ya ODM na wanakupenda, hata sisi tutakualika siku nyingine. Kindeno benena gesingo ni jochungte manekuru tiko magduon buche maloso serikal mar Manywanda e yiero madundo mibago dwe manyien kamotingo kar chundu bura makase Pol, kar chundu bura ma Ogonja kaachiel kod Magarini e kinde mamoko biro wuok joloche kinde yiero go. Makasi Pol candidate wa broad-based ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Unguja candidate wa broad-based ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad-based ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu nyingine ambayo kuna by-election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad-based government. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kweth mapingo sirikal okwedo limbe Ruto e gwenge mag Imbo mar piny Kenya kagiwacho ni onge dongruok mora ma oyango e gwengego. Kwethno oseo Ruto kagiwacho ni oduogo yango chenro mag dongruok mane osetimo chien kaginyise mondo chwal dongruok madwarore ma ok wuondo jopiny. Jotelogo mane loso e gwenge ma Malava onyiso oganda jo Abaluya mondo yier dongruok kendo gigo lwenye mibadhi mogo tach e pacho kae. Mheshimiwa Ruto amekuwa hapo Malava. Kuna mambo ameongea ambayo ndio tunasema kama kweli we ni Mluya na umesikia yale Ruto amesema jana, na anasema eti hawa watu hawana akili, hawana agenda. Alisema hakusema? Alisema hakusema? Ninyi mkiangalia hawa vijana wenu, sisi tunakaa kama hatuna akili. Tarehe 27 Novemba haki ya Mungu imadharau itakwisha. Kupitia kura yenu haki ya Mungu imadharau itakwisha. Hii barabara inatoka hapa ikienda Samiti inafaa iende mpaka kule Bokoli. Imokolo. Anakuja analaunchia hapa Malava. Alafu anaenda anapotea baada ya miezi 3, anaenda analaunchia tena na Baholo. Na ni barabara hiyo. Alafu tena anapotea miezi 4, anaenda analaunchia kule Mumias East. Ruto, you are not reminding these people ile yenye mimi na wewe na Malala tulikubaliana kwamba utatengeneza 1000 kilometers of road. Sasa kufikia sasa hata kilomita 1 hapa Rierand bado hujafanya. Kaluwore gi tulo mar yiero madhi nyime e piny Tanzania. Moko kuom jopiny Tanzania osechako ringo kendo biro buto e pacho ka kaluwore kod luoro mar lweny magikoni kidek muoch. Ma gikoni en kaluwore gi okang' mar piny Tanzania kumo duond bura makwedo piny owacho no kuom laro tend pinyno. Gino magikoni dhi ataro kod chik. George Aoko nigi ler mathoth. E odiechieng' mar adek bang' tulo muoch e piny Tanzania kaluwore gi chenro mar yiero, moko kuom jodak e piny Tanzania ne joringo biro buto e pacho ka kaluwore gi luoro ni lweny mapek kidek muoch kolandi duoko mar yiero no. Moko kuom jopiny Tanzania mikoni ne ong'ado kiewo kendo donjo e pacho ka e boma ma Kilgoris koni giringo gibire pacho ka mar yudo resruok. Tumekimbilia Kenya kukaa juu huku tutakuwa na amani kidogo ya kuishi na kutafutia watoto biashara na kutafutia watoto kula na kusomesha watoto. Naomba
serikali ya nchi zingine ya nje ya Tanzania itusaidie kwa hili. Serikali ya Kenya ituingilie kati, sababu sisi ni wananchi wa Tanzania, tulikuwa tumekimbilia huku, tumekuja hapa kwa sababu uchaguzi uliopita hatukufurahia na hatutaki. Naomba jumuiya yote ya haki za binadamu duniani mzima iwasaidie wananchi wote wa Tanzania wapate ukombozi na katiba yenye sahihi. Gikoni okang' mar piny Tanzania kumo kweth makwedo piny owacho laro komtend pinyno ne ok en ratiro mar chik, gino makoro gidwa ni riwruog pinje Afrika odonjre makaber to wit kuchande yierono. Ilikuwa inastahili Mama Samia kuipea vyama vingine haki na kumfungua Lissu. Akuje akae na wananchi na wagombee urais. Hakuna uchaguzi unafanyika hivyo hata siku moja. Na ingelikuwa ni hivyo tungepewa haki wananchi wote kupiga kura. Amekandamiza vyama vingine vya upinzani kushiriki uchaguzi, na hiyo si haki. Tunatoa wito wetu kwa jamii ya kimataifa, UN na bunge la Umoja wa Ulaya na shirika zote za haki za binadamu ifutulie mbali uchaguzi huo na isitambulike. Jagoro mar riwruog jotich mapachoka Francis Atwoli ne okoni lweny makamano e piny Tanzania kidek kelo ng'ikruok e kindgi kod piny Kenya e kind pinje mamoko, omiyo kwayo ni kaber to midhiero mantiere onego rum. Wish Tanzanians very well in their ongoing elections, and also to pray for them that the violence through demonstrations is brought to a stop, because an injury to an East African community state, it affects us all. And we pray and hope and trust that what is going on will be amicably and politically resolved for the betterment of our region. Komachielo, chenro mag wuoth kod ohala ne omedo rochore e boma ma Hispania manie tong' piny Kenya kod Tanzania kaluwore gi tulo madhi nyime Tanzania. Ma en kaluwore gi luoro masani okwako derepe mag gache matero mwandu e pinyno, kaachiel kod jo ohala masani oteno gache kanyo kapod gipimo yamo. Magi timore e sechegi ma jotend arita manie tong' mopogore mag piny Kenya kod Tanzania bende jobet akicha mar garo gi chien jong'anyo ma kidek dwaro ng'ado kiewo. George Aoko, Ramogi TV. Kopogore gi manya korom gajwang', piny owacho ogolo chik mar chungo kuom kinde omenda michulo ne jogo madwaro wilo upande margi kod loko chenro e upande. E thuolo mar dweche 6, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni chudogi ok bi bedo mar neno ni jo Kenya maonge upande oyudogi mapiyo. Kamano bende chudo moko mogol kuom kinde gin kaka ne joma korka yango ka upande, omenda mar nono boke mar nyuol e kinde mika upande kata passport. So we do the electronic personalization. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli okwayo riwruok kanyakla e tieko tim mano mar keto nyithindo e tije mathiro dongruok gi ahinya to e sectors mago mag ng'wedo chai kod kahawa. Kano loso Kisumu e Sachia Oyanga romo mar joma mine makedo ne ratich jotich. Atwoli komachielo okwayo piny owacho mar mondo mi odonjre e wach ng'anyo mar jopuonj mbalariany mabende dhi nyime e pachoka. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Jagoro maduong' mar riwruok makedo ne ratich jotije pachoka kotu Francis Atwoli wacho ni keto nyithindo matindo e tije ma ok owinjore kodgi kata child labor en midhiero momako gwenge kod sectors mopogore ahinya to ming'wede chai kod kahawa pachoka. Owacho ni dwaro nitie mar rakruok kod timno mar tieke chutho. A child is not supposed to work because the scars that are left in his mind remains in his head forever. And these 4 impacts on children: 1,
is physical and mental health. Otielo ni tijego thiro dongo makare mag nyithindo kendo miyogi dang'ni mag paro kapod gitindo, gino madhi ataro mag chike morito nyithindo pacho ka. The mental or the thinking or the upkeep of this child will never be the same again. And once somebody's mental is not in very good perspective form, this person will never rise up and catch up with others who did work when they were young. Ewi mano wacho ni nyithindo owinjore bed ni rango mana weche somo ma ok ni gitiyo e kembe mopogore ni mar somo en ratich nyathi ka nyathi pacho ka. Once a child is employed, cannot have an opportunity to go to school. And going to school is not something that can be played with. It's not an option. Once a child is made to work, that means that child has been denied the important tool in his life, which is education. Okoyo sectors mopogore opogore, ahinya to jonyuol, weg tije, kaachiel gi piny owacho, mondo giti kanyakla e kedo gi tim mar ndiko nyithindo matindo e tije kata child labor kaka yor neno ni gidongo e lwasi mowinjore. Issue related to child labor is not only a trade union issue, but it also includes other players, churches, the government administration, other arms of government like police, and employers as well, to make sure that our children are not retarded because of working. We cannot tell families to remove children from work if mothers have no alternatives. I wish to remind ourselves that eliminating child labor isn't just about taking children out of work. It is about building a world where women have the power, protection, and the ability to dream and have the possibilities that they have dreamt of come to life. Atwoli, mabende en jalup jakom riwruok makedo ne jotije e piny mangima, kod jakom riwruok makedo ne ratich jotije e pinje Afrika, bende oyango ni obiro gwe tao machiegni ni e riwruok mar ILO mondo omi jomatindo thuolo bende mar tiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa uki kaunti ma Kisumu nyaka Rungajwang atiri nyake kaunti mano ma Kisii kama midhiero nonenore e doho ma Nyamira e seche mano chwala e nyim doho okinde adek mabandia mabende nomak juma mokalo e alwora no. Achiel kuom achijego ne obwogo doho e kelo okil mare mabende ne omaki bang' yudo ni oonge kod otese malong'o mamiye thuolo mar yalo e nyim doho. Achijego nowe gi rambun mar siling 50,000 ka buchgi bende hibro bed ka iyalo dwe mabiro. We also wish to notify the public that while we were here in court waiting to take plea for these three suspects, we have also arrested another suspect within the court precincts at the mediation desk who has come with clients purporting to be an advocate, and that person has represented himself to the mediator that this is, I'm an advocate so and so, and I'm here to represent my clients. And that person has also been arrested and placed in custody. We are appealing to everyone out here that those people are everywhere, not just in cybers, but they are even here in court. They are not only pretending to be advocates, but they are also appealing to the members of the public that I know the JOs, the magistrates and the judges, I will assist you. They are collecting money and tarnishing the names of our good JOs. So it is very easy for you to identify whether the advocate, whether that person offering the services is an advocate. Just go to advocate search engine and you will identify the person giving you the legal services. Moko kuom councillors e county ma Siaya kod county ma Kisumu manotiyo motelo ne katiba manyien manokelo lemo mar MCAs e wards mopogore pachoka koro ywago rach mano mar ngimagi ka giwacho ni sirikal ojwang'ogi kendo kodewo kata chal margi bang' wuok e apisi.
kotelegi kod jagoro margi Jo Hakim Odido. Jotelogo nokwayo jod bura mapachoka mondo oru kalo chik mateo kako winjore ochulgi omenda magaheri maromo gana 30 dwe ka dwe kod omenda mar dhi pacho maromo $1.5 million. Magi wacho ni migawo mar omenda nyocha oseyie mar mondo michulgi, to kata kamano pod onge chike magayo kata kaka chudo makamano inyalo tim. Kane giloso e kar chung' od bura mabondo, councillors machongo osingo mar tiyo e twech achiel gi jowetegi e pacho ka mangima. Piswa mondo mi okonywa. Mbadi owache maler. Kendo wagono mbadi erokamano. Nikech okelo wachne malong'o ni pesa to yie chulo. Lakini onge chik mosiro pesawa. Mondo mi ochulwa. Ne wan wang allowances, ne onge salaries. So waonge kod gimiluongo ni pension. Koro nyaka chik moro kali e parliament masiro pesawa ni mondo mi ochule. Wadwaro pesa matin. $1.5 million kuom kansela ka kansela mimiya nyadichiel. Kae timedo ne $30,000 dwe ka dwe mondo mi ochamga kaka pension kuom ngimane kapod en e pinyni. We were on just a peanut allowances of about something like 7,000 by that time. And this is the money which we were managing to make sure that funerals, fundraisings, school fees, and other many things. So we came out without a payment, a good payment. Koro akawo thuolo ni mar penjo jotelo mwantie kodo ahinya jotelo magwa manie parliament, ahinya wabunge mekwa mondo tem okal chik masindo jogi nwang'o gimoro matin. Nyakorongo jang riwruok mar jopuonj mbalariany okwedo dwaro mar piny owacho mar chulo gigopegi maromo $7.9 e kidienje ariyo. Jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga e romo margi gi jofwambo odiochieng' makawuono oyango ni nyaka sirikal chul gigopegi duto eka gibiro weyo ng'anyo. Kata kamano, migawo mar somo to lero ni dwaro mar koso chopo kare ogirimiti mar jopuonj mbalariany mano mar higa mar 2021 en kaluwore ni pok mano mar omenda makamano ne ok oket tenge e budget mar higa omenda mar higa mar 2025 higa mar 2026. Tok piny owacho yango ni gibiro chulo jopuonj mbalariany gope magibandho mar $7.9 e kidienje ariyo. Jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga olero ni tok romo gi riwruoge mopogore mag mbalariany, jopuonj mag mbalariany pod biro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chul gigopegi duto. I've been holding National Delegates Conference. And the National Delegates Conference approved and ratified the resolutions of National Executive Council last night. These are the resolutions: that the payment of $7.9 billion be done at once and immediately. Wasonga olero ni jopuonj mbalariany ok dwar mondo chul gigope makamago e kidienje ariyo. Wiragi kaka gisebedo ka gichwalo tijegi. No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases, because they are saying they don't disseminate knowledge to students in phases. The next thing that they told me this morning, that bills don't wait to be settled in phases. Eromo managibago Otieno Manyoro, riwruok mar UASU olero winjruok managichope ka giseo piny owacho kuom koso chope ogirimiti maggi kinde ka kinde. NEC resolved last night, which NDC has ratified this morning, that the 2025-2029 CBA must be negotiated, signed, registered, and implemented in total. We are 4 months in arrears. Those arrears must also be settled before lecturers can contemplate to go back to work. The third resolution is that all public universities and their consequent colleges shall remain on strike until all the demands are met. Komachielo migawo mochung' ne weche somo ose UASU kuom dagi chopo e winjruok kodgi mar chungo ng'anyo. The leadership of the university staff unions have unfortunately communicated their rejection of this government's offer.
This position is regrettable given that most of the concerns raised by the unions have been fully addressed, and a roadmap for addressing the remaining one has been presented with obvious goodwill and compromise on the part of the government. Migao mochung' ne somo lero ni gibiro medo twak kod riwruoge mag mbalariany mar chopo e winjruok e kindegi mondo somo oduoge wang'e. We therefore appeal to the university staff their sense of patriotism and duty of care to our students that they should resume work in their respective universities and allow an opportunity for constructive negotiations towards a mutually acceptable and sustainable solution. We have directed the Interpublic Universities Council's Consultative Unit Forum of the Federation of Kenya Employers to continue discussions with the unions to resolve the pending matter. E seche mang'anyo mag jopuonj mbalariany donjo e odiechienge mar 46 kawuono. Biro chuno sirikal mondo dog chien mar sero riwruoge mag mbalariany. Wirani motelo jopuonj mbalariany ne okwedo dwaro mondo chulgi siling bilion 3.5. Dwaro manochwalnegi kod migao mochung' ne weche mag somo. Nyakorom Gajwang' dakika 28 tok saa achiel mano mar otieno kapok akaw yo matin. Nyakorom Gajwang' neno moko kuom ote mabende iora chaka nagi mbui mano mar Facebook. Aneno kanyo ote mano mar Fredrick Osuru iwacho ni Imore Sharon weche siasa mago mag higa mar 2027 to pod tek e pacho ka. Iwacho ni Nyasaye emong'eyo kaka ne obedi. Ben Maina hineno chenro kintiere St Mary's Luaka Girls iwacho ni ikwayo sirikal mondo odonje wach ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany nikech jonyuol winjo matek. Frederick Bolo Ramogi TV neno maler winjo wakintiere Karubangi South kendo in bende wacho kanyo ni siasa pod medo tedore pachoka. Ano ote machielo mbui mar YouTube Tony Otieno wacho ni Sharon iwuoro gima timore Tanzania. Nango meni jopiny magidar e ng'anyo madhi nyime piny mano mar Tanzania ka gibiro e pacho kae. Med cholo ote magi lai mago to machok arede ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudo chenro mar ang'ich welo achiel kachiel. Wantiere mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mar X. Akayo matin adogi mathoth. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Metanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Nyakwarom gajwang dakika 33 tok saa achiel mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi weche magwa mago mag ang'ich welo. Nurses ma pacho ka kwayo piny owacho mondo rang matut midhiero ma pod okwako sekta mar thieth e pacho kae, moting'o nok mag jochiw thieth, kete tim chike manyien mago mag thieth, okumba manyien mar thieth SHA, kaachiel gi rango malong'o lwasi mag tijegi. Kane giloso e romo margi mar 67 mar higa ka higa e boma ma Kisumo, riwruog nurses e pacho ka, mano National Nurses Association of Kenya, kokalo kuom jotendegi dwaro mondo bed ka inywandogi e choko paro kod keto e tim lokruoge e sekta mar thieth e pacho kae. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Romo mar 67 maiga ka higa mar riwruog nurses pacho ka, National Nurses Association of Kenya, mane okelo kanyakla nurses giwegi, jotim nonro, kaachiel gi jokanyo e sekta mar thieth manowuok e tong' pacho ka mangima, dwaro mar somo rieko ewi bero chenro mag thieth, chuogo chike manyien, bero okumba manyien mar thieth mar SHA e kind mamoko, kaka yor keto lai makare ne chenro mag thieth e kinde mabiro. We are not just health providers. We are innovators and we are leaders. And we need to work together with other cadres and the government to make sure that we deliver on the transformation that we need so that our people, our citizens and our communities can benefit from the health and health services that we provide. Nurses gone otielo ni lemo magimako marito jotuo e ute thieth pacho ka duong', koro gidwaro mondo bedi ka inywandogi e chenro mag keto chike kod timo lokruoge e sekta mar thieth kaka yor bero chenro mag thieth pacho ka. What we are asking the government, nurses need to be on the table in reviewing and when developing of health policies. There is no health policy that will transform health if nurses are not involved, because we know what our patients need and we know what we want so that we can give quality care. Gimedo ni piny owacho nyaka koro rang malong'o kaka inyal tieki nok mag jochiw thieth pacho ka, ahinya to nurses gino magiyango ni miyo sekta mar thieth yulo e rang'iny mag chiwo thieth makare ne jopiny. Nurses ok nyal tiyo tich mang'eny to gitin, jotuo ng'eny to watin. Ere gimomiyo sirikal ok nyal ndiko jothieth? En sa monego josirikal owuog oko mondo ndik jothieth. Ok ni jothieth onge, jothieth nitie, to sirikal ok dwar ndiko jothieth. Nang'o? Nurses gi bende ne okwedo ndamo mane piny owacho kawo mar wuoyo oko bod matayo nurses ka giwacho ni ma en donjruok gi tije jochiw thieth pacho ka kendo mayogi oteku margi. Government through the Ministry of Health, they fired the Nursing Council CEO, which we feel as nurses that was unfair and unfortunate. The Board of Nursing Council should have been reconstituted by now. It has not been done, and we ask, moving forward, nurses of this country to be respected, and what needs to be done and what is constitutional to be done
through the Ministry of... Ewi mano gidwaro mondo ten migao mar thieth oro omenda ne ute thieth mar konyo e chulo gope mar okuma manyien mar thieth ne jopiny gino magitudo gi midhiero ma pod okwako SHA. Pesa nitie mar manyocha wing'adowa mar SHA. Pesa ming'adowa mar SHA ni ang'o miyo ok oduog piny ka. Jotuo be hinyore. Jotuo ka wasethiedho kaka giwuok e ward onge. Kaka jotuo yud thieth mamoko madwaro SHA onge. Koro sirikal onego bed ni kelo pesa SHA piny ka mondo wayud konyruok, jotuo bo yud konyruok, to mondo mi health facilities wa bo bed gi yath mondo dongre. Nurses Gokoro wacho ni paro kod twak duto mane gikaloe e romono mar ndalo 2 gibiro chwalo e nyim migao mar thieth mondo okonye loso chike mabiro konyo e bero kendo tego chenro mag thieth pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakorom Gajwang' apis jomin buche gwenge ma Nyanza e okang' mar keto tich makare e kind jotujegi notimo romo mar ng'eyo chal mar jotich mamine, romo manobagi e boma ma Kisumu. Mana ka jafombo marwa e kaunti ma Kisumu, Purity Ruhama lero. Jatatije jomin buche Manorenso Nigonga nowacho ni chenro makama bende ne en mar paro ne joma mine ber mar keto chenro mag ngima gi nyime kendo makore kanyakla e kinde duto. Apis jomin buche bade ma Nyanza no baguromo mag joma mine gi thor wach mar twak e weche ngima, konyruok kaachiel gi tuo kansa mar thuno e kind joma mine. Nyasi makama ne obiro e sama piny ngima dhialo dwe mar tuo kansa, ka bende ne okelo kanyakla jomin buche kaachiel gi apises mag weche thieth maduto ne jotwak e achiedh nade mag paro, pimo tuo kansa to kod ngima joma mine matiyo e apisi mag piny owacho. Jatatije jomin buche Zarenso Igonga nowacho ni chenro makama bende en mar paro ne joma mine ber keto chenro mag ngima gi nyime kendo makore kanyakla kinde duto. Yeah, this is the ODPP Nyanza Region Ladies Conference focusing on wellness of ladies, more particularly breast cancer awareness. And as we are all aware, this is the Breast Cancer Awareness Month. That is why we decided on our ODPP Nyanza region, headed by the regional head, decided that this is the time this conference ought to be held, showcasing the importance of women, more so in wellness and leadership. Ne owacho ni joma mine loso atamalo 58 mag apisas e duolno kendo gimako lemo madito mating'o bedo jong'ad buche. Omedo ni gima makare miyo joma mine bedo gi paro maliw mar ng'ado buche e kinde tijgi. ODPP, about 58% is women, and that has made them also to be in leadership roles. For those of us who are interested in public interest matters, we have the Ajwang case, the guy who is alleged to have been killed in police custody. It is being headed by Madam Gikoyi Wangui, who is a lady, showcasing the fact that women in office have been given leadership roles insofar as prosecution is concerned. Jalup jatatije mar duolno Jacinta Nyamosi korka kore nowacho ni romo makama ne en mar miyo joma mine thuolo mar sumo paro e kindgi giwegi kaka ginyalo rakore gi achiedh nade mag tuoche mag paro kosingo ni apisi mar gibiro siro joma mine kinde duto. This is an opportunity for us to have the women open their spaces, let them talk about it. When sometimes you break down not because the work is too much, but because of going through some trauma together with the victim. We also want to listen to the experts, the psychologists, the doctors. What will they tell us? How do we cope? You know that people sometimes self-medicate using maybe alcohol to kind of cope. Let this be an opportunity that we don't need to self-medicate using very wrong methods. Bende ne olero ko wito oko weche mafungore ni apisino wito oko buche moko eyo maok dhi kare ko wacho ni chike matayo kaka inyal wit oko bura moro amora nitie kaluwore gi pend chik namba 157. I want to also bring out
that the Article 157 allows for a prosecutor to consistently, continuously review a case. In the middle, something comes up. Either the witnesses disappear, sometimes they do actually disappear, and you're left with a file. How do you continue with such a case? For you to even ensure that you give justice to that case, you withdraw so that when we return it, we will have an opportunity of giving justice. Ma en okang ma apisi jomin buche kao mar kelo telo makare e tijegi, kachiel gi rango chal mar jotijegi, gino makelo yot e kinde magidhi nyime gi tije. Riti Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Nyakoro mgajuang dakika 42 tok saa achiel mar odhiambo hakayo matin kaduogo aduogo kod weche mago mag tuke. Kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get thank you, Lord. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Inyalo 20,000 kara 28,000. Kwecho mathoge mit. Wangi tek. Emomiyo tamora propose ni nyaka sani. Yawa jo church jo Nyasaye gi lit ma oginya konyo kata ng'ato. That man is a bully. Odhio charge ok moko ok kucha ok an kalame. Ne nyako wetingo ita gi weche manono. En ga ich lach mane. Nyaka ibed motam kod jo media. Machiegni weche mag tuke. Club mar KCBFC geto points adek duto e kinde magibiro rakore gi club mar Murang'a Seal e tuke dhula lig maduong' ma pacho ka chieng' Jumapil. Jobengigo mano mar KCBFC omako thuolo mar 10 e chung' mar timbegi gi points 6 ka giseloyo tuke 2 kende e kind tuke 5 magisetugo season mano mar higa mar 2025-2026. Kata kamano KCBFC nyaka bed gi ikruok makare e kindene ma Murang'a Seal osemana yudo loch achiel e tuke gi 6. So it is always to play and win every match. And we lost 2 matches in a row. It's very painful, but nothing we can do now. It's behind our back. We are focusing about the coming matches. But the closest match is about Murang'a. It's going to be a tough match because they have been losing. So I think that's like final game now. Every team has to win.
Maromo jotugo 84 mawuok e pachoka, pinje mag Afrika gi pinje maoko biro rakore e tuke mag golf mago mag Sunshine Development Tour East Africa. Mochan e pewe ma Vetlab Sports Club gi Limuru Country Club mago maluore. Tukegi mochan bag e kinde tarik 2 nyaka tarik 4 dweni mano mar 11. Bende oywayo jotugo manigi lony kowuok e pachoka, piny Uganda, Tanzania, Rwanda, Malawi, India kaachiel gi piny mar Amerika. Maduto biro tugo mar manyo rang'iny e kind jotugo e pinje mangima. John Lejirma kaachiel gi Michael Karanga biro telo ne jotugo ma Kenya e piem go mago mar neno ni timno otimo makare e piny Kenya. Longest game to the shortest game, and yeah, I think we're fresh to get in, and coming next week we are ready. I think I'm trusting my the process, and I know something is cooking, and as I said, I'm used to play with the pros, and I like challenging them and also challenging me. Nyakwaronga jongi kanyo bed makelo we giko mar weche manyien mago maga ang'ich wele warad kanyo kono romo kanyo sadek mar otieno mar mondo mwami mathoth e weche mago maga oimore. Orituru masani nyinga Sharon Ngao, jal manaloko no wach nyinge Elizabeth Otieno mukwe. On me kwata off guard.